Kwadhi mbele jokanyo mag duond bura mar UDA mawuok Siaya, Kisumu, Migori kod kaunti ma Homa Bay koro golo ote ne jatend piny William Ruto mondo kete tich singo mare mating'o malo rawere kod mine ahinya to sani ma pod yango ji manyien migepe mopogore opogore pacho ka. Giwacho ni lemo mag sirikal nyaka chop ne ojende kod mine ni mar ne gichung' motegno kod jatend piny Kenya kane omanyo mbulu. Bende gipo Ruto kuom gwelo Jo-UDA kaka jatend migawo mar tudruok e yo manyasani. Jip margi en ni Oganda Luo mondo obed machiegni kod sirikand Ruto ene onegi bende gibilo e lemo mar piny owacho. We are saying as the leaders from Nyanza that it is now time we joined the government, because we have been perennial opposition community, and that one has come to an end. We are very happy to be identified with the government of the day, and I want to say that we are there in the government and we want to embrace the bottom-up economic model that was drawn by one and other leaders, Jo-UDA being the strategist in that commission. Koro wan kaka youth ma en opportunity marwa kalore kaka rais no promise wa mondo wan bende absorb wa mondo wayud gik mwanyalo timo mondo joma moko gombo mondo ng'e ber mar party ni mondo next time 2027 gidhi donjo mayot nikech gineno ka joma nodonjo chon promises manomigi gi president obedo fulfill. Mar ariyo nowacho ni en government ne odhi tiyo gi mine kancho yero CS maber ne waneno ka nose consider mine. Amedo kwaye ni kapod odhi mbele gi yiero akwaye ni mondo 50% kaka nawacho ni mine mondo bede sirikal. Okwanyal bedo oko mar sirikal. Siasa kairi kabigo e kwano. Omiyo jowa te obie UDA mondo tiwang' achiel. Warwako gi waonge gi wach.